Afisas Magobila Homa Kachije apar kod auchiel ma itudo gi monj manyo monj godo jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma kasepule kinde yiero madundo ma nyo time gwenge makono endo nyoro. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni gibiro tieko kweth mobalo gi sirikal ka ochopo higa mar 2017. Kod moko kuom jokanyo mag chiro manyasani marongo kata rongo modern market ywak ni yiero mar tend chiro no endo ma ochan timo odonjruok godo gi moko kuom ji matiyo e sirikand kaunti ma Migori. Weche matuch ka kod kacha wan kodi ondamo kondamo mar yango ni motimore gwengewa. Weche manyien gi James Rabala. Apisa Magobila omako achiji apar kod auchiel mitudo gi monj manyo monj godo jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma kasepule kinde yiero madundo ma nyo time gwenge makono endo nyoro. Weche mag apedha mag joma dine monj Kaluma no endo ne dhi nyime sani endi ka Kaluma iwacho ni nyo monji seche ma nyori ka ochopo kar goyo ombulu ma ne ma Agoro Sare High School kuma Agoro Sare Primary School kuma nyo chopo kunendo mara ng'iyo kaka weche magiro ne dhi nyime kono endo. Obila wacho ni ne gimako geche abich kod apiko hariyo seche manere gitima pedha no endo. Wacho ni kane gitemo seto jogo endo to ne giyudo beti apar pende abich ka achiel bende kod runge kod kite mane giyudo ka jogo no manre godo geche go endo. Weche ma moko matinore gi yiero madundo no endo en jalar kom od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi kod otiko maduonda buch ODM Harrison Garama Kombe koro Holandi ayanga kaka jaloche yiero madundo mane otim kar chung od bura no endo odhiambo manyoro. Kombe mane oyombo kod ombulu 2017 ne olugi jalar kom no endo kod otiko maduon bucha DCP Stanley Kenga mane okawo thuolo mar ariyo bang' yudo ombulu 8,907 yiero no endo mane olombo jolar kombe apar. Jafom mar Mombasa Joja oko ne gilere wachni. It is my utmost pleasure to declare Harrison Garama Kombe as the duly elected Member of Parliament for Magarini constituency. Ne en mor kod ilo e kituo mar lando duoko mar yiero madundo e od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi bang' apisa mar duol mar IEBC Joseph Mofondo yango Harrison Garama Kombe kaka jaloche yiero no. Kombe mane laro komno kod otiko mar duond buch ODM ne obedo jaloch bang' yudo ombulu 17,909 kiluwe gi Stanley Kenga ma bende ne laro komno kod otiko mar DCP mane yudo ombulu 8,907. Nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu tuliyokuwa naye akawa pamoja nasi mpaka kufikia siku ya leo. Pia nichukue nafasi hii nishukuru kila mmoja wetu aliyeshiriki katika safari hii, kizingatia magavana wangu hapa. Jotelo mopogore kotelnegi kod gavana ma Kilifi Gideon Mng'aro kod nyawadgi ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ne opako jopiny od burano ma Magarini kuom siro Kombe e yiero no madundo. Na wale wapinzani nataka kuambia walikuwa wapinzani wa dhati, tuliusikia uzito wao, lakini asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo pongezi sana timu yote, simu ya usalama, IEBC. Tulisema hapa hakuna kulala na hatukulala mpaka sasa. Leo tumeweza kudeliver Harrison Garama Kombe kama mjumbe wa Magarini. Tunawaambia wale wenye masikio na wauma dawa yao ni OD. This area hatutauziwa ukabila, hatutauziwa lugha ya kuweza kugawanya watu, hatutauziwa lugha ya kutukana, sijui mambo ambayo kwamba hayana maana yoyote.
Negichiwo ote mar puoch kod pak ne jatend piny Kenya William Ruto magikoni ne osirogi ang'wech makamano kendo nyiero mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua magituoni ne temo keyo propaganda e yiero no. Nishukuru pia Rais wa Jamhuri ya Kenya jinsi alivyonishika mkono na kutembea pamoja nami katika safari hii. Na niwashukuru wote wale walionyosha mikono yao katika safari hii. Nisiwasahau wale tuliokuwa tunagombea pamoja, maana pasipokuwa na watu wa kugombea pamoja basi hapo hakuna mashindano. Sasa hii tumemaliza hizi kura na nilisema pale mbeleni, leo tunasherehekea Kombe na watu wa Magarini na Kilifi kwa jumla. Baada ya hapo wale ambao kwamba wenye nyingi tutaambia nyinyi mko na mdomo, sisi tuko na watu, tupateni ground. Kata kamano, kwan jogo ombulu mane jowuok oko ne ni piny mokalo ka duolno mar IEBC ne okoni e kind jogo ombulu moheo gana 80, ji gana 27 kende ema ne jowuok oko mar timo yiero, ma en kwan atamalo 34.7. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Kapuro mane gwenge makadho nam chumi kuno endo en jotelo. Kata moko kuom jotelo ma gwenge makadho nam chumbi joyango ni ogibidok chien kata nade kode okang' manchene gisekao mar siro lwedo sirikal mamanywanda kata broad based ka achiel bende kod dhi nyime gi siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto gi loch mare. Kane giwuoyo bang' Harrison Kombe mar ODM loyo kom od bura ma Magarini, jotelo ma gwenge makadho nam chumbi kuno endo mane otelne kod gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro ne jowacho ni ne jochiwo singo ni gibiro dhi nyime tudruok kod sirikal mar broad based no endo kaluwore kod okang' mane okaw kod jatend piny Kenya William Ruto mar neno ni onge ng'ata mar UDA mane oketi ni chung kod Kombe e laro kom ma Magarini no endo. Nataka tu niwaambie kwamba kama chama cha PA sisi tutashirikiana kwa hali na mali na wenzetu wa ODM na wengine wote wale ambao wanafikiria kama sisi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto anarudi kama rais tena tutam 2027, na zaidi ya yote sisi kama PA pia tutashirikiana na vyama ODM huko mashinani kuhakikisha kwamba the broad based agenda ndani ya taifa letu inaweza kufanikiwa. Jarbura ma Ganze Kenneth Tungule ma bende en jagoro maduong' bura mar PA no wacho ni gin kaka jotelo magwenge makadho nam chumbi gibiro dhi nyime kod siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto e dwaro mare mar dok kendo laro kom jatend piny Kenya tielo mar ariyo e yiero maduong' ma higa mar gana 2027 kowacho ni gin bang' Ruto kendo gibiwe kata matin e yiero no endo. Nataka tu niwaambie kwamba kama chama cha PA sisi tutashirikiana kwa hali na mali na wenzetu wa ODM na wengine wote wale ambao wanafikiria kama sisi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto anarudi kama rais tena tutam 2027, na zaidi ya yote sisi kama PA pia tutashirikiana na vyama ODM huko mashinani kuhakikisha kwamba the broad based agenda ndani ya taifa letu inaweza kufanikiwa. Tokoroka koreto gavana ma Mombasa Abdulswamad Nasir no wacho ni gwenge makadho nam chumbi kuno endo ok bi yie kata matin ni bwogogi kage wacho ni duond bura mar ODM biro dhi nyime bedo motegno ka broad based no endo kendo gibiro temo gi yore te mar neno ne ogiwuogi e sirikal mamanywanda no endo. Hatutauziwa lugha ya kuweza kugawanya watu, hatutauziwa lugha ya kutukana, sijui mambo ambayo kwamba hayana maana yoyote na kuweza tu kusema tena. Sasa hii tumemaliza hizi kura na nilisema pale mbeleni, leo tunasherehekea Kombe na watu wa Magarini na Kilifi kwa jumla. Baada ya hapo wale ambao kwamba wenye nyingi tutaambia nyinyi mko na mdomo, sisi tuko na watu, tupateni ground. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni gibiro tieko kweth mobalo gi sirikal kochopo higa mar 2027. Ma en kaluwore kod loch mane oyudi gi jochung' manie e bwo riwruok mar broad based e yiero madundo manyo tim e gwenge ma opogore opogore thur ka ndi odiochieng' manyoro.
Ruto ne owacho ni yiero no endo ka ochakore kar chung od bura ma Mbeere North e county ma Embu nyaka kar chung od bura ma Kasipul e county ma Homa Bay. Jochung' manie e bwo riwruok mar Broad Based Government te nyoholo e yiero go endo. Onyiero mokalo kweth mobalo gi sirikal ka owacho ni gionge gi agenda malong'o ma ginyalo ng'iso jopiny, kendo kata mana wach okumba mar thieth mar SHA bende ok gi winj tiende malong'o. Matuch e kor gwenge gi James Rabala. Kod moko kuom jokanyo mag chiro manyasani marongo kata Rongo Modern Market ywak ni yiero mar tend chiro no endo mochan timo odonjruok godo gi moko kuom ji matiyo sirikanda kaunti ma Migori. Johala go endo ywak ni moko kuom jokanyo mag chiro no endo tam ni ok tim yiero no endo, kendo chenro nitiere mar loko kama onego time ma en ei chiro no endo. Wasebedo kwa yiero gi Mlolongo kendo wasebedo kwa yiero gi kwe, to yiero masani ok obiro kaka watime ga pile. Wan wayiere Mlolongo, wayiere Modern Market ka, to miyiero secret ballot pok ne wayiero. Jomogol nyingi gi ji ariyo, ng'at achiel kuomgi osebedo secretary wa ko 2003 nyaka sama ne jakom otho tarik 30 dwe mar 7 2025. Koro kwang'eyo ni sama ne en secretary to ne en jachiro. To sama koro dwaro jakom to ken jachiro. Sama ne wayiere noriedne gi Mlolongo ok nosieme. Dho jokanyo go endo bende ne osir kod Linet Awuoro Otieno mane wacho ni ogibidhi e yiero no endo kata nade kadipo ni jokanyo mag chiro no endo ok oyie mar mondo miyo jolar kombe mopogore opogore kaka gidwaro. Awuoro wacho ni gidwaro mar mondo mibadhi kik bedi e yiero no endo kendo tae yo makare kendo mauyanga ma onge weche moko mag mibadhi. Yiero wandalo duto te wayiero e Rongo Modern. Pok no wadhi Uganda Matayas. Gima wadhi omo Uganda Matayas wakia kwanyali. To kendo wayiero jatelo mwang'eyo. Wadwa notice mokel kani. Mondo gikelwa notice moromo gi yiero kaka wadwaro. Kaluwore gi list mokelnwa ka, ne giwacho ni yiero tarik 2 Desemba, yiero dhi bedo Uganda Matayas. Wan kaka wan jo ohala, ok wadwar yiero mar Uganda Matayas, ok wadwar yiero ma tarik 2 no, nikech jogewa mane wayiero, mane wang'eyo ni dhi chung'e ballot, ogol nying gi oko. Kakor watieko mage kod thuond weche mane wakelo ni kakor waketo nigi eyo machuok. Apisa mag obila omako achiel 16 mitudo gi monj manyo omonj godo jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma e Kasipul e kinde yiero madundo manyo time gweng'endo odiochieng' manyoro. Jalar kom od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi kod otiko maduon bucha ODM Harrison Garama Kombe koro landi ayanga kaka jaloch e yiero madundo mane otim kar chung' od bura no endo odhiambo manyoro. Kor moko kuom jotelo ma gwenge makadho Nam Chumbi jo yango ni ogibidok chien kata nade kod okang' manchene gisekao mar siro lwedo sirikal ma manywanda Broad Based ka achiel bende gidhi nyime gi siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto gi loch mare. Nyi kwara mga jong mago bende makilo e giko maga winjo weche manyien mawuok kone koncha gelak seche gindi watude kendo kango chopo sa achiel mar otieno ma kena bucha kelo nwe kendo weche moko manyien adimba ko kamano kango chopo sa 11:12 to bu kelo nwe weche manyien go endo e yo machuok. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi James Rabala. View sasa kili tuko ambayo mag dramas mapachoka tuke malombo ji blockbuster telenovela e dokuma iniwon ema iwinjo giesani inyalo bedo jaloch maduong' gi ji pange na View sasa 150k milojo makajuma nus milion milodo kedwe kod grand prize ma 2 million miloyo donja View sasa ni tikod paybill number 724177 kitamo di mari masimu ka account number kaito kitling pra beach murichakne tuke kod points pra uchiel mundu kititulo ber mar bedo jaloch kaka bedo donja View sasa eka tulu mari mabir jaloch bende medore opudha kod BCLB license number 0000276.
En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yoroth manyien ma in kod adier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Milome. Naivas Kikwetu Black November Pekmeli. Yud atamalo prauchiel mag nengo mwandu moheo 900 ma owani wigi e duke mag Naivas. Nyiew mwandu, tim shopping e bad Naivas mora man machiegni kodi. Kata bende inyalo nyiepo e yor mbui ma en naivas.co.ke. Yud fungruok makende e kinde mar Kikwetu Black November season mana kod Naivas. Chik iti chendo mar kogwen kod an VOJ. Angisi mathoth. Naivas saves you money. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Ayo Asauti ya Niki Awoda Juni Anabere Kodi Wada chama yudo wendo